Ero kamano kumedo kit Ramogi TV. Oganda Jokenya ne wuok oko mar hingo odiochieng mar aluora mong'ere kaka mazingira day odiochieng ma kawuono kuom chenro mag rito aluora mane Apisas mag piny owacho kod Jokenya moko timo e odiochieng gin moting'o pidho yien kaachiel kod keto ler e bombe. Oganda ojiwo mondo pidh yiende mar jiwo aluora. Juma miyowa mathoth. Odiochieng ni mar aluora mabende ong'ere kaka mazingira day ne ohingo yore mopogore opogore e pacho kae. E gwenge mag Kaluo, Apisas mag piny owacho, rego moko mago mag piny owacho kaachiel kod oganda ne owuok oko kendo ne otimo chenro mopogore opogore ma oting'o pidho yiende kaachiel kod yweyo bombe ka gihingo odiochiengni. Jatend migawono ma jotich Justin Muturi mane otelo ne chenrogo mag pidho yiende e gwenge mag Maseno e kaunti ma Kisumu e odiochiengni mar mazingira day ne ojiwo oganda mondo koro ket maino e wechego mag pidho yiende mabende achiel kuom yorego mabende koro piny owacho koro tiyo godo e rito aluora kaachiel kod kedo kod midhiero ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi. I'm quite impressed by the fact that the ones we are with are the students in Form 1. It means that we are inculcating the right culture in our young people, the culture of protecting and preserving and conserving our environment. Muturi mane oten ko jagoro maduong' e migawono Amos Gathecha ne ojiwo oganda Jokenya mondo obedie okang' manyime mar rito aluora. Let us heed the call of preserving and conserving our environment. As a ministry, we are doing very well, I would say, because 37 million is not a main thing. And we are leveraging on the strength of the NYS, which has the seedlings and which has the personnel to assist us to carry out this exercise. To e county ma Migori Apisas go mag piny owacho mamalo, ka otelnegi kod commissioner mar county ma Migori Mutula Kisilu, kaachiel kod Apisas go mag piny owacho mar county ma Migori, kane otelnegi kod jatend migawono mar aluora Julius Awuor Nyerere ne obedo kod chenro mar yweyo bombe ma Migori ka gihingo odiochiengni mar aluora. Sio lazima uwe na pesa ndio mazingira uyaweke vizuri. Kukiamka kusafisha mahali unafanyia kazi, kuhakikisha hiyo taka umetupa mahali pazuri, sio kuacha tu kwamba watu ya kaunti watakuja kutoa. Jo mago ala okrit ler gi maber. Konwa demo nyiso gi kwa tiyo no chopne ji te ni chirni mane Migori kate nyaka bed maler. Apisas bende ne otiyo kod thuolono mar puonjo oganda ber mar rito aluora. Kamishona ma Migori Mutua Kisilu ne ochiwo siem ne jogo eko makoro ketho aluora. Kupitia mutajenzi, shirika letu la NEMA likifanya pamoja na municipal board wameweza kuprosecute watu na tunaona kama kuna mabadiliko ya tabia sasa. Lakini pia wananchi, maana mko pale, mkiona kitu kama hicho, tafadhali give us a shout, piga kelele. Wach makama eneo siko jatend migawono mar aluora e kaunti ma Migori Julius Awuor Nyerere mane okono oganda mondo koro sir piny owacho e keto ler kaachiel kod rito aluora. An gi skips miketo gi every area ma kisechoko tidhi kete iye kanyo, to wamedo kwayo oganda wa ni kidhi neno kama skip nitie ka in gi waste kete skip mokedni no mondo ler mar area bed maber. Jo watemo kendo watudore nyaka gi jo municipal mondo wa make sure ni kuonde mwadakie ler. E kaunti ma Siaya, Apisas go mag piny owacho kod oganda ne owuok oko mar pidho yiende e kinde nyasino mar hingo odiochieng mar rito aluora ma ong'ere kaka mazingira day. Apisas go mag piny owacho ka otelnegi kod kamishna ma Siaya Norbert Komora ne owach ni kwan mag bunge kata yiende pod nitie piny e kaunti ma Siaya. It is slightly even less than 1%, which we are supposed to observe. And it is very simple. The population of around 1.2 million within Siaya County, kila mmoja wetu anatakikana apande tu miti 10 tu. Kitu tungependa kuhimiza wananchi, it is their responsibility to conserve and protect the environment. Komora ni owacho ni kaunti ma Siaya geto pidho yiende maro milion 140 ka oromo higa mar 2032. George Juma, Ramogi TV.